Chieng' tich ariyo mano mar jumani. Kopogore gi chieng' tich ariyo bende odiochieng' manyoro ng'anyo maket kod mano notimore e kaunti mano ma Mombasa. Orede kachako kodi gi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. Bende iparo nyalo nyago olemo moro amora kotenre kod paro mar chik mar omenda ma sani itwakie od bura maduong'? Erokamano Sharon. Ng'anyo madhi nyime komedore kendo ka odhi e gwenge mamoko mag piny Kenya to nyalo kelo lokruok, but ok ng'anyo kende ema nyal kelo lokruogno. Lokruok mwadwaro bende nyaka kel weche manyien midwa ni mondo odonjie gini. Nikech en one thing dhi ng'anyo, to it is another thing mondo mi wawach niya, ma e gima wadwaro. Wanyalo ng'anyo ni ok wadwar ma ikelono. To onego bed ni ei ng'anyo wano bende wan gi gima wadwaro ma ka igolo ma to wadwa ni iketo ma. To ok wanyal bedo abeda kwa ng'anyo to wadwa ni igol ma to wan bende wakia gima onego bedi. So aparo ni ka e kama koro onego bed ni jo od bura magwa konyowa, nikech sani gidhi nyime gi twak kuom wachni, to onego bed ni amendments te kata lokruok moro amora minyalo dwar gibed go machiegni. But position mar party kata coalition kata riwruok mar Azimio to aneno ni gini mondo ogo agoya piny te kendo wach amendments wawerego. Nikech gi ineno ma an bende achung' kodgi kanyo, ineno ni nitie mang'eny kuom maling'ling' moko ma sirikal kaachiel kod komiti mochung' ne omenda kelo koluoro chien ka ng'ich ma jo Kenya ok ne. Koro ineno ka jood bura twak to iwacho ni seche moko gichalo gima gidwa wuondore mondo onere e mbui kata e wang' ji ni giwinjo duond jopiny kendo gigolo achiel, ariyo, adek. But toke koni to nitie gik ma gimedo kelo ma seche moko miyo end game biro dong' adong'a kachalre, nikech gima jopiny ywago en ni seche mwawuoye ni ngima koro tek gi jopiny kendo jo Kenya nitie mawinjo matek, moko nindo nyaka kech. To gigi te okel gi usuru mamalo. Koro ka usuru mamalo osebet, some of them ok gin joma tiyo, but sama iketo usuru mamalo kuom kembe kata iketo osuru mamalo kuom jo ohala, to kuondego ema seche moko jok ma ok ti dhi yude tije matindo tindo ma ginyalo konyorego. Koro iketho ne nyaka kembe opportunity mar ndiko ji, to ji medo sandore, nyaka jok mane ok nigi tich e kinde cha. Ang'e ni wabiro bedo kwa twak kata mana odede kwa dhi nyime gi twak ma kama. Wabiro bedo kwa twak kata mana kotenore kod fundi mopogore opogore ma bende oganda ng'anyo ne. Wang'e ni oganda ma bende osebedo oko kanyo, ging'anyo kaluwore kod paro mar chik mar omenda. Ok gidwar ni lokruok moro amora time. Gidwaro mar mondo mi othiche oko mar mondo mi paro mar chik ma kamano ochak ondik kendo manyien. Agoro karwaki e twak ma kama. Ang'e